Darta mokwongo biro timo ikruok ne tuke mag Afrika ma Ugwe ka tuke mag tam mar ariyo ibiro bagi e kaunti ma Kakamega dwe mar aboro. James Opondo nigi ler mathoth kaka Skunde ma joloch kinde ka kinde noyudo katugo pek e boma ma Eldoret. Bago tuke mag sikunde sekondari boma ma Eldoret kaunti ma Uasin Gishu riwruok matayo tuke mag sikunde sekondari kaachiel gi sikunde manotiek thuolo adek mokwongo biro timo ikruok margi ne tuke mag sikunde sekondari mag Afrika ma Ugwe mibiro bagi dwe mar aboro e boma ma Kigali, Rwanda. KSSA is the biggest platform of showing the talent of the school boys and girls, and during that period that did not happen, and it was a big loss, not just for us but for the children, because if the talent is not identified and nurtured, they might never know that they had that talent. Tukegi noduogo e wang'e bang' higni adek ka joloch mapile ka pile e kidienje mopogore opogore lo gi sikunde manyien. Dr. Agre matugo tuke mag okapu e kind yowuowi, Kaya Tiwe mabende tugo tuke mag okapu e kind nyiri, Moi Girls matugo tuke mag handball Kamusinga kaachiel gi St. Anthony Boys High School duto nolo. Our team also plays in Women Basketball Division 1, so we've just been playing throughout. So that has been just our success. We've been practicing, believing in God. We've been beating universities in the league, and we just imagine that as any school cannot beat us when we come for this championship. Tuke mag hockey e kinde nyiri, tim mar Nyamira mawuok Bondo nonyiso kitugo maber kendo kawo loch margi mokwongo kuom higni 5 mokalo. Nyamira noloyo finals higa mokalo e tuke mag Afrika ma Ugwe gi tim mar Kakungulu mawuok e piny mar Uganda. Hospital Hill ema nobedo tim kende e tuke mag handball gi okapu loyo okombe gi mane giloyo higa mokalo. We've always been working on continuity of the team, and that is what has built us. And again, that support, the endless support from the admin, because hockey is an expensive game. Buying a hockey stick, one hockey stick, a good one, is not less than 7,000. So that support, going for friendlies and tournaments is actually what has pushed us to this particular level. Tuke mag tama mar ariyo kama oting'o adhula, volleyball, tuke okapu jotugo adek koni gi koni, rugby jotugo abiriyo koni gi koni, kaachiel kod tugo mar netball duto ibiro bagi kaunti ma Kakamega kapok joloch duto yuoro e tuke mag Afrika ma Ugwe. James Opondo, Ramogi TV.